Mana kamano nyako Ramogi Jwang' mineno mano en TV taketo chenro mano TV mar Ramogi. To bende dibed gadier kanyisi ni TV makama ok oti kod teko monya kod sitima. Teko motiyo godo kanyisi ni onya e dag minyaga. Bende nyalo medo ni anyisi adier kata ok adier. E yodni TV makama teko ma bende giliel godo, mago gin teko ma bende inyayo e dag minyaga. Odiochieng' ma kawuono alimo gwenge mag Imbo mantiere Bondo e kaunti ma Siaya. Kama bende abiro romo gi rawera ma bende osebedo ka loso teko mar sitima makama e dalagi, teko ma bende noloso kuom thuolo mar higa achiel mokalo. Gisebedo ka giliel godo e dala. Nyinge en Vincent. Mana kaka nanyisi rawera ma bende wantiere godo kama bende oseloso teko mar sitima no kuom thuolo mar higa achiel ma bende gisebedo ka gitiyo godo e dalagi mantiere Bondo ka. Nyinge en Vincent. Vincent, arwaki chenro mar POK OPOGORE machiegni. Erokamano. Mana kinyalo mana nyiso joneno gi jowinjowa. Nyingi asewacho ni Vincent, in Vincent ng'ato ma dalau koso? Mana kaka osewachonu, nyinga en Vincent Owino Dero. An wuod dalani machogo. To an masebedo kaloso stima kowuok e teko mar minyaga kaka isewacho no. To pod aneno kaka nyalo kete obede ong'ala mamalo moingo kama entiere. In gi higni adi mana kochako gi kanyo? Gi sani an gi 20 years. In gi higni 20, manyiso ni nitieko kata mana skul sekondar e kinde thuolo kata mana mar higni 2 mosekalo. Oh yes, natieko high school e kinde corona 2020-2021. To kasi iloso teko mar sitima, inyalo mana nyisowa ni teko mar sitima ni ang'o mana oketie kata mana mar mondo mi ilosi? Kochakre chon, an nonyuola ga mohero stima. Koro from passion mar stima no, asebedo kamanyo yore kaka nyalo solve problem mantiere e gweng' ka. To koro naneno ni teko mantiere e choma oko mar dhano no, natemo manyo kaka wanyalo convert into electricity. Ma koro tiyo ka sani ni. Dibede ni ka nitiere skul sekondar nitimo physics, chemistry, sciences? Mana kaka isewacho, natimo physics, chemistry, biology, natimo all sciences, but nahero physics moingo gite. Nikech walimo dalau, aneno ka iloso mwandu mathoth. Mana kwa nyalo dhi oko matin, mar mondo mi anyis nyako Ramogi Jwang' gik ma bende isebedo kata mana kitimo. Vincent, mana kwa dhi nyime, kani in thuolo mar nyiso nyako Ramogi Jwang' maneno wakacha, skul sekondar nido max adi kata mana nido grade mane? Skul sekondar kaka nanyisi natimo penj higa mar higa 2021 2020-2021. To kata kamano nokayudo thuolo mar dhi university gotiko ma direct. Nayudo alama mar C plane. To bende gi C plane no ok omoni kata mana timo ng'eni tiegruok kata mana ketimo ma en POK ma bende intiere godo. Mana kinyalo nyiso nyikwa Ramogi Jwang' maneno wasani nyayo teko mar sitima no ka nichako ng'ate mano mako badi to koso nonro ni timo nade nikech mondo inya teko mar sitima ka wuok e cho mano gima lich. Idea ni mar mach mar wuok e choni nobiro na as a dream kaka lake. Koro kaka nobiro na kaka lake to natemo manyo yo kaka nyalo keto lake no obed reality. Then nitiere chieng' moro mane rombo moro nonyumre cho moro cho achiel kuom chochegi. Koro konyumre to tol ni dong' oko. Koro bang' dakika moko 20-30 to aywayo rombo no oko. To ayudo ka rombo ni dende owang' te. Koro kanyo mana jako penjana to ang'o mokelo wang' ni. Koro ema paro moro biro na ni dibed ni nitiere liet moro mantiere e cho kanyo. Koro kana sefwenyo ni nitiere liet moro mantiere e cho kanyo mano wang'o dend rombo ni, gi knowledge manago e physics cha. Achako penjana to how can I convert this heat energy to electrical energy? Nikech physics ne konwaga ni electricity you cannot produce it but you can convert it from one form to the other. Koro namanyo kaka nyalo convert heat mantiere e minyaga no into mach. Koro kanye mana biro gi knowledge matamo ko pool. Makoro nitimo nonro magi to kwanza ichako gi choni. Kwanza gweng'une. Akini gweng'uni be un gi teko mar sitima moro minyayo gi Kenya Power. Teko mar sitima mar Kenya Power nitiere lakini joma tin ema ni kode. Ok nochopo e boma ka. Koni pok ochopo. Maybe kata mana magwe mano mi kata mana nochwali no mi mijingo mar chako chenro makama dibedi. Mane mano mi mijingo nikech mokwongo
an ng'ama ohero aloso radios, taloso generators. Koro magi seche moko dwaro teko stima nikech nyaka iti gi soldering gun cha. To koro nikech stima ne onge machiegni, natemo manyo kaka anyalo loso mara wuon mondo chenro na odhi mbele kama kawaida. Manyiso kata mana kiwacho ni itiyo kata mana gi teko mar stima mar loso gik moko. Mano en puonj mani puonjri ni wuon, nok neno kata mana kaka ng'ato time. Mar napuonjra wuon. Chakre tin na ahero gik stima kabisa. Koro chenro mari mar loso stima gi minyaga kata mana lach gi mana gi minyaga no. Mane chuo. Mae chowa. To koro akini nitie cho moro koso ma ema ji te dhiye. Koro choche nitiere dhoudi ariyo koni. Koro mae nwaweni mar loso teko mar stima. Moro ni ma wadhiye. Koro nitiere kaka no pipe modonjo iye chande obiro nyaka koni ma sama ng'ato olo picha to lachno ringo kale pipe no to golo mach. Aneno weche miketo kanya ken maka battery koso mago gin ang'o mago to nigolo kanye. Mane kanyo go mago iluongo ni inverters. Gin ma gi convert mach ma direct iluongo ni DC current nyaka e mach ma iluongo ni AC current, alternating current. Ema koro nyalo itero nyaka e board mamalo cha ema tero nyaka transformer. Makoro wacho ni magi duto te ni puonjri mani school mo kata mana ni ng'ato nomako badi. Ma nadhi high school kaseng'eyo already. Nidhi high school kiseng'eyo? By class 5 nanang'eyo gimoro amora stima by class 5. Koro mano ma idhi inyiepo, kisenyiepo ibiro ikete cho kanyo. Takeni kata mana jonyuol ni, nikech aneno mama nigi baba ni kacha, ken nokawo nade? Nachako timo gigi chon. Koro ing'eni en gimoro ma evolutionary. En gimoro ma kaka medo dongo, kaka rieko medo medre, kaka medo timo gik moko ma unique. Koro for them nena na gimoro ma kawaida. Nok gibuok sana. Mi connect weche gi, akini weche gi nigolo kanye? Nikech gichal naka weche mimoye kata mana lewni. Weche gi to nanyiewo, nanyiewo e chiro mar Bondo. Gin moko ma mako teko stima nikech nitie kata mana weche moko nyalo go kata mana ng'ato shock e dala ka. Gin weche ma mako teko stima. But ka giseneno gi gin gi malo ng'ato tek mondo chop kuma gintiere. Ochopo nade nikech aneno teko stima, aneno bepe mago poles mag stima. Akani machango man malo kacha. Macha achiluongo ni booster coil. Booster coil ya. Booster coil ni mach kaka nuneno inverters kacha cha. Inverters go convert DC 12 voltage into 240 voltage AC. Koro mayo tingo 240 voltage AC. Live and neutral. Koro live gi neutral no kodhi kacha nikech transformer ni mabor to ute ni mabor. Nyaka voltage no bed boost, nyaka bed boosted up. Mondo kata ko bedo transmitted to there is minimum power loss. Koro gicha o convert 240 voltage nyaka 2000 voltage. Okanyiewo alosa from scratch. Iloso mana kendi? Yeah, from scratch. Iloso gi mwandu mage, kitiyo gi? Nitiere transformers mag radios ma kaka senyisi naloso radios. Nitiere transformers mag radios mana choko chumbe mantie transformers iluongo ni soft iron cores. Koro nachoko gi tadhi a melt gi gas miluongo na acetylene gas. Then aloso go gimiluongo ni soft iron core. Then kono ema timo coiling. Emoloso transformer. Mago duto timo mani dala uka? Dala waka. To poles mag stima gi keni gin bepe to bepe go? No, magi round poles. Magi round poles nanyiewo hardware. Akini chenro makamagi ni taneno kitiyo gi mwandu mathoth, itiyo gi weche, itiyo gi mwandu mathoth mana kaka waneno. Akini nokawi omenda maromo pesa di? Gik muneno gi te. Kane I estimate naendo natiyo gi almost 80,000. 80,000. In rawera moko wuok e school, 80,000 ni ng'ano mi? Kana wuok e school, na bet dala, notieko school dwe mar 4 actually, dwe mar 4. Then abet dala nyaka dwe mar 5. Then from dwe mar 5, ne ayudo contract moro gi kambi moro iluongo ni Radiant. Nakuru, then wadhi Naivasha. Koro kana tie kambino, kanyo mana choke omuom mana biro tiyo go e project ni. To bende aneno nyaka iluongo nang'o kama teko mar sitima wuoke. Kebecha iluongo ga Transformer ne bana manyo nyinge. Transformer ndo bedi ni mani loso kendi nikech aneno ka mwandu duto te mwawacho chal gi loso kendi. Transformer na loso kenda. Actually en bao. En bao kod fiber. Is a mixture mar bao gi fiber. Mano casing ma oko no. Moko en mkebe kata? Ok en mkebe. En bao. En bao. To i bao no nitie gang'o?
Ei bao no nitiere step down transformer. Kaka nasenyisi ni ma 2000 volts. Koro makoni ni 1000 volts, makocha 1000 volts, madiere no 0 volts. Koro kikawo makoni gi makoni 2000 volts. Koro 2000 volts no en mach mang'eny mok inyal tiyo gi ot. Onyalo wang'o TV. Koro transformer chande duoko teko ni chien nyaka 240 kata 415 three phase. Nyaka Ramogi jwang' sense otimo chieng' ka. Koro miloso, miketo, miruo, ma nikech aneno ka gin bepe bende mang'eny. Lakini bepe go iwacho ni golo kanyo. Nanyiewo gi hardware. Ninyiewo gi hardware. Transformer iloso gi bao. Wado mana neno na kaka ujuzi mabende manitiyogo. Inyalo mana lero ni nyaka Ramogi jwang'. Transformer ni kata kaka unene, anyisi no lose gi bao gi fiber. Koro moluoro no fiber, then base mare no en bao. To iye kanyo nitiere ma kontie transformer wuon. Koro transformer no alose gi soft iron ko ma en cylindrical. Koro konchiel nitiere primary coil, konchiel nitiere secondary coil. Koro mach mang'eny madonjo cha donjo e primary, to mawuok matini wuok e secondary. To koro transformer ni kata mana ka nilose, ka nikete kata mana mar mondo mi ochak tiyo, tang'eni aseneni kata mana dalau ka un gi TV, to ot bende kata mana uliel godo. Nokiluor kata mana ni nyalo wang'o mwandu ma bende untiere godo e ot. Kosa ni tem nikwongo iteme omonde. An gi testing kits, devices mag test. Koro kana timo coiling ma transformer, nadhi gi number of turns. Nitie turns makigolo, kimino, ting'e maber ni yudo 240 voltage. To mashinde matiyo Kenya kae te tiyo gi 240 voltage. Koro kaka nang'e nayudo 240 voltage to apimo nayudo ni en 240 voltage adier, na an sure ni en mach ma safe. Tawinjo ka transformer ni ywak. Kara mana nyaka Ramogi jwang' kichiko iti makare, iwinjo kaka transformer ni ywak. Dibed ni mano ok onya teko sitima gi minyaga go. Mor muwinjo no, mano tiende ni iluongo ni electromagnetic induction. Mach donjo ne koro ng'ur. Kasto mor no actually kele gik moko ariyo. Electromagnetic induction, matiende ni pumping mar electrons mantie e waya ka timbre, koro vibrate. Iye kanyo. Majno ema miyo vibrate. Kasto kod cooling fan. Nitie fan maluore makwadhe. Transformer loso kende, weche loso kendi, yiende loso kendi, gimoro amora te ilitimo kata mana kendi. Ka koro minyaga, nikech dalau ka kendo un ji adi e iye ka, minyaga koro the more ma ji dhi e cho, the more ma stima biro, kosang'o? Ng'eny mar stima ikelo gi lach. The more mulayo, the more ma mach biro mang'eny. Kwe mokulayo, teko mach biro mapiny. To koso gini bochwada sura. Ok ochwadi. Ok onyal. Poko kelo masira moro amora ne joming'eyo. Ok onyal kelo. Nikech kaka uneno weyni gin gimalo ma tek mondo ng'ato chope. Ok inyal chopo. Ang'o matimore ka po nono ni ji ok dhi e cho? Ka jok dhi e cho kata bang' dala bich to mach onge. Mach onge? Kata achiel. Mok unyal liel go kata? Onge. To majni inyalo liel go, inyalo timo godo TV, tich mopogore opogore, tich mathoth. Otimo. Nyadichiel. Ng'ato samoro dwa tedo kata mana gi teko mar sitima. Ng'ato dwaro neno TV. Tije mag tiyo gi teko mar stima, teko mar mach mar choni, gilure gi wattage mar appliances mitiyogo. Appliance ka appliance nigi rating mare in terms of power consumption. Koro gida tiyo gi appliances machamo mach mang'eny, to kaka magi machamo mach mang'eny. Kaka cooker, electric cooker, iron, soldering gun, Makoro kata mana majni mutiyo godo e boma ka, kata mana paso godo agoya. Wago kod pas. Godo pas. To da aneno ka kini masimba mari. Ma to simba mara. Masimba ni? Mano ni kare. Ano ka moro bende aneno kichomo ka odhi nyaka e simba. Bende aneno kine gi radio, thuon radio ka. Kini radio ni bialo temo ne nyaka Ramogi jwang' kapo nono notiyo. Kiteko mar sitima no. Iredo ndatemo. Ida temo? Tema ne wane. Nwase neno TV. Mino ni kara. Aonge wach mano. Nanyise nyaka Ramogi jwang' mos. Nanyise nyaka Ramogi jwang' ni nyaka losi. Mano ni kare. Nyaka Ramogi jwang' winjo kendi. Mano roma bende. Nyaka Ramogi jwang' winjo mana kendi. Akada Vincent ka giseneno gik moko duto te mabende isetime dala ka. Akeno kanyalo dhi e ot wabed matin mar mondo mi walose kata mana achiedh nade. Gik moko duto te mabende wanyalo lose kotendo gi teko mar sitima. In sawa? An sawa. Makara nacho no da bedo ot, aneno ka oko ka. Elena ka maber monyalo go mbaka donge. Oko ka ber. Machiegni. Mana ka nyime gi vine, gi twak.
Loso teko mar sitima ni nokawi thuolo maromo nade? Ang'e ni nisenyisowa chien kacha ni nilose kinde thuolo mar higa achiel mosekalo. Idea ni nobiro na 2018 kana ne form 3. Mane rombo cha nyumre chok kana nyisi cha. Koro kanye mana chako time nini. Mano pod ne ntiere e paro. Koro attempt mokwongo mana temo timo natimo in 2018 December. Mano fail. But no ka give up, pod naendelea tu. Nyaka the last attempt mana timo mogik ma en December. Was it December or it was on November last year. Makoro mae koro sani. Makoro wacho ni minyaga kata mana chu ka ji osekonyore manyiso ni kata mana teko mar sitima uno ok ochul e yot ka. Ok wachul. Akene wach ma kamano kata mana jonyuol ni nokawo nade. Gimor go sana. Gimor go sana. Bende ne gisebedo kata mana ka gijiwi kitemo to gimoro. Gisejiwa with all means. Akini chenro magi ma bende intiere godo kineno kaka ma otiyo kama. Akini kambi manyalo teko stima mano kambi mar Kenya Power. Akini bende gisebiro gweng' ka mineno kata man magineno kata mana gimitimo. Gi dala ka to pok gibiro. Podi. Pok gibiro. Podi. Onge kata mana ng'at mosebiro mopuo kata mana tich kata mana in iketo kata mana mbui kacha. Ji mang'eny osebiro with good intention mar nyise to the world. But onge mose bo any fruit. Kata mana joket mwandu investors onge kata mana mosebiro mowuok oko kacha mwacho kata mana mopuo kata mana tich mitimo. Onge podi. Onge. To geno mari en mane? Geno mara en ni kanyalo yudo jaket mwandu moro kaka iwachono. Mondo wa modify obed gimoro ma is more reliable moingo kama entiere ni. Then waket obed simple mondo wagol processes mang'eny nyaka iket all this complication. Kwa nyalo keto obed simple ma obed gimoro ma ng'ato nyalo ka gero cho tigere gi cho chuth to wuok gi weyni ariyo mikete ot. That's simple. Koro mane kaka agombo no bed in years to come. Koro kanya yudo jaket mwandu moro monyalo riwo godo akelo idea to kelo resources. Mano koro riwo paro. Wariwo paro. Takini mana e chomo kuny kende mutie koso kata mana chomo ko mon godo kata mana dala kuonde gi bende nitie gi chomo koma ji flash. Akini mano bunyalo tie. Otiyo gi choche te mag pit latrine. Mago pit latrines. Yeah, pit latrines. Mak mana choche matiyo gi flash. Choche matiyo gi flash to koti godo nang. Pi dilute lach. Koro bedo lach ma isol. Maonge power. Pogruok mane ma stima miloso ni nitiere godo kipimo gi biogas. Gin gik mopogre kabisa. Yeah. Because ma en gima golo mach direct. To biogas golo gas to ma golo mach direct. To onge kaka gitude in any way. Onge pogruok moro amora. Onge uhusiano moro magin go in any way. Kaka in ng'at ma dwa luongi dho ngere ni innovative. Akende bende in gi chenro moko machielo ma digombo kata mana mar mondo mi itim. An gi chenro mang'eny sana. An gi project moro ma is almost complete. Yeah, koro project ni en project mabro konyo Kenya Power golo kuma teko mar stima. Ing'eni ji mang'eny sani tiyo gi stima to ok gichul. Either gibedo connected directly kata jomoko kwalo stima. Koro machine maloso ni en machine ming'awe e bor kaka mar boosters mag go simo kande. Koro kong'awe height no to no connection mora mora matimre on the ground. Koro ka ng'ato kwalo stima, that machine alerts Kenya Power. Koro onge kaka ng'ato nyalo kwalo stima. Ma bende iseloso kodgi koso ma en chenro ma isebedo kiparo. Koro nan gi geno ni kama odhi through. Koro abro tiyo go opportunity no e kelo this other project. To gweng' kata mana kaka maru ni akeni bende jomoko kata mana jirende oseneno kit tich ma bende timo kiwacho ni gweng'u ni stima pok ochopo e iye ahinya. Akeni jirende magu bende osebiro ni mar mondo mi Vincent ikonywa. Yeah, ji mang'eny osebiro actually the neighbors mantie kata jirani makacha en gi stima. But stima makono ken stima minyalo depend on. Obiro 2 hours to lal 2 hours. Koro ji mang'eny osebiro nyaka en owuon en odware kaka backup but ng'eny ji osebiro mondo a connect gi lakini akia kaka chike wacho. Yeah, anyalo migi connection but seche moko law ok favor that kind of activity. Ma Vincent sani in gi chenro mane bende ipango dhi kata mana e school jit kata mana timo tiegruok moro amora nikech kaka nisetieko high school mano skul secondary college mbalariany. An gi plan mar join mbalariany but ok sani.
Ok sani. To mbalariany nikech kadhi e mbalariany kaka gisani to I'm not going to concentrate. Nango. Nikech kaka nyisi ni an gi projects moko. To gin irritating. Ng'eni ka in innovator ok inya bedo gi peace nyaka project ni dhi successful. Koro kaka anyisi project achiel mopogre gi mae. An gi project moko ma adani mondo gibed complete kata gin complete minyalo nen but obed complete in mind. Mano koro kanyalo bedo free koro kanyalo dhi mbele gi somo but gisani to podi. Gisani to podi. To somo diher kata mana somo course mane? Aneno ka dhi timo IT. Idhi neno kitimo IT. Nikech stima. Yani achal ng'ama idhi nuona gi molde di ang'eyo koro. Itoni stima idhi nuona gi ming'eyo. Ka nan e class 5 to nang'e gimoro amora from simple cell to high tension lines. Koro there's no need. Mapenji physics kintiere school don koro enena gimoro mane nena nyuol. Actually, I hated physics. Ok nahero physics sana. Nikech ang'o? Physics naneno no kawa. Nikech ere kaka ka biro dala kon tatudo stima to physics dwa chako kelo na beti cell. Ingeni mano. Ok neka tudruok nitie kanyo. Aneno ka odimina sana. Vincent, mana kodhi nyime gi tieko. Achiedh nade magi mabende sibedo kikadhe? Achiedh nade mantiere en mar capital. Gimoro amora midwa timo you have to get capital for anything. Gimoro amora midwa timo nyaka ibed gi capital. Koro kaka senyisi capital mana tiyo go kae en mana golo from saving mar kambi mana tiye cha. Kaka nigi rumo kaka projects na bendo chung. Koro kanyalo get some capital I can continue them from there. To ber mane mabende sibedo kata mana kiyudo? Bende ji sibedo kata ka putiji ni? Ji osebedo ka puoyo kendo ng'eny ji osebedo ka miya contracts mag loso negi stima and all that. Midhi milosi? Madhi malosi. Onge ching' moro ma kata stima osichwadi kata? Mago to nitiere ga but ng'eni en part of my life. Asebedo ka timo gino for very long koro ang'iyo ga ng'eyo. Naneno ka seche moko ni milo stima itemo gauge. Aken machambao to koso chalna ka chuma mitiyo godo. Chuma cha gi wiye malo nigi mbao koro bedo insulated. Koro konya chwada. Moto dala kaito onge masira moro amora mar stima ma iseloso ma osemuoch. Podi. Muoch ga. That's part of electricity. Nyaka gi muoch ga koro king'eni timo gimoro. But gimuoch ni giwang'o gik moko kose. Kaka moko mo involve capacitor ko overcharge to blast but pok gikelo accident so far. Nyaka sani koro stima miloso ni diwach ni onyalo liel ka kuom thuolo maromo nade? En gima wendo kata be pod alane. Koro abro neno with the time kaka maintenance mare dhi ka pond gik mantie kanyo go bro top. Pod ok anyal wacho ni obro dhi nyaka thuolo maromo nade nikech abe pod arange pod ok ang'e maber. Lakini usiliel go kuom thuolo mar higa achiel. Mar higa achiel nyaka sani. Vin ng'at mane ni sani samoro rawera mantiere kod POK moro amora ma kaka intiere gi POK. Samoro kata mana somo ndocho ni yudo C- donge. Nido C-plane kata mana rawera moro amora mane sani mantiere gi POK mar. Ang'o nyalo nyise? Anyalo nyiso rowere manigi POK kaka marani aswa ni talent. Tigi mari maber. Ng'eny jong'ega ni go thum this all popular talents ni mage talent go thum wer comedy hapana nitie joma onyuola mong'e mach kaka an kama ang'e mach ang'e engines and everything. Koro momino ti kode maber. You never know kama winyi bro wuok. Vincent wachni mogik ni nyakwara Ramogi Juang ka bendi nyalo kata mana riwo michiwne gi namba papen mari. Nyakwara Ramogi Juang kaka senyisi ni an innovator to kendo aloso gik moko madhi gi mechanics gi electricals. Koro in case ni nyalo dwaro tudri koda tok mae namba na matiyo go en 0748294809. Nyalo nuone gi kendo 0748294809. Makoro jomoko manyalo dwaro tiegruok kata mana kaka niloso gi stima gi makama mago be rwako te. Maga rwako te. Nikita ninge kata samoro nitie kata mana kembe moko ma deher kata mana mar mondo mi osir. Oh yes, dagomb sana mondo in ng'at manigi somebody is willing and able kanyalo come through mondo ane kaka wanyalo push this project and others kamoro achiel.
Erokamano ahinya Vincent kuom nyisowa kit pok ma bende isebedo kitimo. Erokamano. Mana kamano nyaka Ramogi wang' iwinjo mal kare pok ma bende Vincent osebedo katimo. Mana kaka isewinjo nitieko skul, mano skund sekondari higa mar 2020. Nyaka sani nyiso ni pok odhi kata mana mar mondo mi med somo mare. To mae pok ma bende oselose dalagi. Kuom thuolo mar higa achiel, gisebedo ka girieny gi teko mar sitima ma bende ogol e dag minyaga. Kok mano pok to kara manang'o. Bende gisani adwaro mar mondo mi adhi los gi min Vincent mar mondo mi onyiswa en be kana Vincent nitiere gi chenro mar keto sitima e dala pache ne nang'o. Min Vincent koro antie maber. Iriyo nade? Ariyo maber. Erokamano ahinya kuom rwakowa e dalau. Abagoro kamano kuom lima. Koro gima nokelo maduong' ka waseloso gi Vin kaluwore gi teko mare mar sitima. Akia ni diere mana Vin nigi chenro mar dwaro chako nyayo teko mar sitima. Akia ni kanonyisi to nin gi paro mane? Mokwongo Vin nochako tijino kapod en ng'ama tin kabisa. Kapod en ja klas 1. Koro kano obiro to kinyiewo kata toch kama to iyudo kokwalo toch ne mudhi opondo go kamoro mowuoyo mogolo glup chande. Koro ineno naka koro to mil kama to toch to onge. Koro kipenjo toch to koneno. Koro bang'e tiyudo ka toch no wit piny kanyo. Seche moko taya mag D-lights gi okawo to ketho to golo gik mane iye kata okete koro to mil ni stima. Koro wambe koro wasedhawo waol koro nwacho ni hapana. Wadwa nena gima gire no bro gikone wachno. Koro osebedo kotimo gino kuom ndalo mang'eny. Omulo gik stima go, otudo weyni kamano. Koro waparo ni waweye samoro ma talent mare ma Nyasaye omiye. Koro nwaneno ni nyaka bed ni kaka otemo mulo gik moko kata koyudo kibrit kama to make sure ni kibrit no liel kaka stima. Koro waweya wasedhawo ni wacho ni hapana. Waweye mondo koro otim dwache no wabo neno kumogiki. En kaka nyathi machogo. Kaka nyathi machogo be koro nwahere. Wangise mse itimo gini nade to koro nokwachwade. Nokwachwade to debe nwachwade. Taparo ni ok doendelea kich doluor ni bro goye. Koro nwaweya wamotima giego mochopo kama koro chungi sani mama. Adwani walos sitima ka walelo kapod wane ot moro no. Koro noketo yiende moko maboyo kae. Ka wigi buok. No okawa gi buok nikech naseneno ka en gi dwaro mar timo gino. En gi dwaro mar timo gigo. Dwaro mar naseneno kuma dwaro mare nitie. Koro ngisa adwa keto gimoro kaka stima. Tanyise ni stima donge biro mako kata dhe ng'ato kata gimoro biro ketho gimoro. Hapana. Ok en mar mako dhiang'. En mana mar konyo wakarwa ka kende. Koro na yien sawa kare dhi rango yien. Mondo rango yien motong'o yien ka moguro yiende moketo kot koni kamae. Koro yiende go nokete globes mege onyieo globes to kete yien moro kacha okete yien moro ka koro chako liel. Koro chako nyaka tudo weyni orwaka ngise ni golo waya kanyo. Ngisa ni hapana. Ti osiepna moro matiyo Dominion okonya gi weyni gi choseneno ka ahero tijini. Koro akelo ka mondo aket. Koro noketo waya no koro wanene maber. Koro mano wawere gi nyiewo wach mar nyiewo Sun King inigi koro kwanyo D-lights. Koro ka kodhi school to wan gi shida nikech wakia moko gino. Koro wan gi mana gi D-lights mage ka onge to watiyogo to ka entie to watiyo gi mage kande. Koro ne waneno kwa mor nikech waneno koro warowa nitie kaka warowa kamoro mar godhiambo na finya simu tichudo. Koro no warowa kanyo. Koro waneno kwa mor gi wachneno. Koro achien kaka ncho timo form 4 to sani koro anti dalaka alos gima sitima ber kabisa manyaka to abi ang'era ni antie. Koro nangise ni nyalo timo sana nyalo timo. Koro kata kemiye Vin kata kemiyo pocket money ok onyiew kata gimoro. Onyiew na gik stima. Yeye nako kelo valve kelo gimoro kama ok gimonyiew kata part. Ka in midhi nyiew ne to nyiew. Kamoro be ok odhi bayo. En beta kawo timo gigo. Timo gigegi. Koro waneno ka nyathi ka en gino en kod gigeno mar timo gino. Koro ne ok wabuok ne wamor. Nikech waneno ka entie gimoro monyalo timo gi lwete. Kata mapok osomo onyalo bedo gi timo gimoro moparo no nyalo timo. Koro ne wamoro kono obuogowa. Koro ka chano kelo moro sana adwa loso transformer ka. Adwa golo mach e chokacha. Kora loso line maler koni ni to idhi yudo pesa nadi miruso gigo. To sani ka in gi gimoro to inyalo meda. Haingise ni sawa. Kare sasa mi irem to inyisa mondo amedi. Koro enja ko biro to onyiewo poles go
okelo smiti achiel, okelo kokoto, onyisa ni adwa koroga nikech biye biro chamo gigi to go piny. Koro nokoroga gigo moketo maber. Koro sani kara setimo kama, adwa temo mana loso ndege moro. Koro temo loso frame moro machal ndege moro chuma moro mobet e iye kama to mori matin kamae kagima ndege. Mano to nokonyisa. Koro gine paro ni mogolo gik mane ndege go oloso godo transformer neno. Koro wan gima ne kanyo to wakia wan liel mne stima. Mora ni stima koro nitie. Vincent stima makama usebedo kulel godo kuom thuolo mar higa achiel. Lakini isebedo ka konyo e machalo nade? Stima no sekonyowa nikech kata ka onge mafuta ta okwanyie mafuta. Kata weche mag gik minyiew kaka Sun King go koro kwanyiew. Kesi mako mama godhi mama on kata pesa lot. To nyaka chula ngo, nyaka chulu Sun King nikech ok ibro neno light ka onge gino. Koro wasebedo ka gino sekonyowa kabisa ma aneno ka ber. Ma mor ni nyathi karo nego ng'e gimoro ma opuonjre owuon gi ngimane nyalo konyo ji. Koro usedok chien yudo to koro kanyo nyalo konyowa. Ne jonyuol mar samoro nitiere gi nyithindo maket koda vinda gintiere gi pok mopogore opogore. Dinyisgi nang'o? Gima nyalo nyiso jonyuol wadwa, anyalo jiwogi ni kineno ka nyathi timo gimoro to med mana konye jiwo gino. We ka ng'at moro marach nikech jomoko nitie ma koneno nyathi katimo gimoro to okete ka ng'at ma ketho gimoro kata ng'at madwi mare. Koro akwayo gi ni gibed jok moko ma neno mos to gimoro kendo ka nyathi timo to iwayo pache to ipimo kode wach ting'e gima en momiyo timo mano kapok ikawo action kata mar chwade kata mar riembe kata mar kawe ka ng'ato no mok ni kare. Koro akwayo gi ni gibed nyithindo machiegni nikech obet gi Vincent thuolo wahere wanyiero kode manene koro okoringo mondo oketh gimo okoringo mondo luoro we timne cha. Koro onge gimo osesomo nyaka sani ong'e ang'eya gi wich manene go Nyasaye omiye nikech nwawe ni thuolo ma odhi mbele motimo kamano. Koro akwayo jonyuol ni gibed bet nyithindo machiegni nyathi timo gimoro chiko bere dwi mari ywaye machiegni ni gima miyo otimo gino nikech nyathi kibuoge to luori. En ka ketho gin ma bro chwada koro komul wicha nikech ibo chwade. Koro kan mana kanyalo jiwogi. Kamana mana kamanya kora mga joma kada med mathoth mano min Vincent mabendo silero ni ponono ni nitiere gi nyathi mantiere koda pok mora mora. Kiketa nyathi wa nyathi otima nyalo bedo ramna nyalo bedo negi maduong' ka neno odich ma kawuono kwa chopo ka ang'o mana ringe pachi. An koro na amor ni ka ubiro ka to Vincent bro bedo ng'at moro makoro ong'ere makata dipo ko yude kata ng'ama nyalo make lwete nikech koro kichako to nika binti kamidhi tieke ok inyal gik mana gi kanyo. Koro ne pacha mor ni kara gima no Vincent otimo ni nyabet gima nyalo elore mochop kama chielo por kor kama no gikeni kara ne kata kana ji akonye to en gima kara nyalo wuok kama chielo mpogore ka. Koro na amor matek acho no kanyal kadhi kamoro kanyal kadhi suko oko suka mana kamera ne mana gima timre nyaka giko jirende be luongo ni bune gimoro matimre ka. To jirende pok onyisi kaka ramna ni min Vincent nyise Vincent ogelosnwa stima. Gisebedo ka giwacho to Vincent ne neno ni mondo otim gino project no en pesa otiyo gi pesa mang'eny. Koro ni onge gi yudo maber monyati mondo yonga machielo oko keseche ma omanyo gigi to idwaro ma koro ng'isa ni mana ng'ama volunteer manyalo manyo gigo to koro nyalo loso ne. Kamano ne kora mga jwangi kanyi makilwe giko mar chero mar pok opogore pok ma inene aluora ni jiw pok makamano nikech ikia kama nyalo tere ng'ata. Kwa kamano nataye chenro ni nyinga en Sharon Ng'ao ka odiche makawuono nwawuok e gweng' mung'ere kaka Lela Imbo mantiere Bondo e county ma Siaya. Oritiuru masani warad kendo juma mabiero e chenro machielo mar pok opogore.